nonro mar nyango gima ne okelo tim makamano mochweyo miyo jopuonjre go gwandore ma nyawadgi achiel owito ngimane. Ka wawere kod mago wadonjo weche motende kod duond bura mar ODM. Tend duond bura mar ODM oyango ni giikore mar kawo telo mar piny Kenya yiero ma 2027 kendo neno ni duond burano okawo kombe mathoth e gwenge duto maginie kod mbi. Jokanyo mag ODM onyiso geno margi maduong' ewi tegno mar duond bura mar ODM ka koro bende gisingo mar chung' motegno e siro jakom margi Gladys Wanga kod telo mangima manyicha ne oyier. Ne giloso e nyasi mar goyo erokamano kuom yiero mar Gladys Wanga kaka jakom mar duond burano kaka miyo lipot kod Alia Beach. E nyasi mane obagi skul primar malegese ka chud bura mar Angwe mar duoko erokamano kod alame jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga, jokanyo mag ODM nokoni gidwa keto maino margi e tego ODM motelo ne yiero mabiro. Raila Odinga mane ni wendo modhiale kinde nyasi no okoni ODM nyaka med bedo motegno e pachoka kane okone rawere mondo ikre mande kod duond burano mondo med bedo kod mbi e kor gwenge. Chama mar ODM en yo kumba marwa. ODM yo kumba marwa. Eni kuot modhi go kucha mamako go piny to koro sani kama cha norumo cha to kono duogo ne chama koro chama emi mako go piny ikora koro nitie wach makora ne osetimne kama to kocho malo kucha ti o ikwalo malo kucha wadwane wadini wach makwalo kura wadwane mondo kijande oyud thuolo mar donjo e chama uwinja kibande emakone mane kod muya motegno kagimako chama maber chama dhi maber. Hii chama ya ODM tumeipigania kwa hali na mali. Hii chama tulifundishwa namna ya kuiongoza na baba yetu Raila Amolo Odinga. Jotelo mag duond bura mar ODM nokoni gibiro medo tego duond burano kata ka Raila Odinga onge kendo dwaro margi neno ni duond bura mar ODM biro kawo telo mar piny Kenya yiero mabiro kod kawo kombe mathoth e gwenge magintie kod mbi. Tumeupea responsibility ya kuangalia mambo ya chama cha ODM na kazi yetu muhimu zaidi ni kwenda mashinani na kujipanga na kupanga mashinani ili chama cha ODM kiwe na viti vingi zaidi za wa MCA, za ubunge na za Kenya nzima. Kuwa na maendeleo na kuwa na serikali ambaye inakuja. Bende gikoni onge duond bura e pachoka manyalo monyo duond bura mar ODM kage wacho ni duond burano ni kod uma kendo gidwa keto maino margi e medo tego duond burano. If you ask any other leader from Kenyatta to all the leaders today, they had only political constituencies where they come from. So Baba, we honor you. We must protect this party. ODM onge party manyalo mwonyo. Wale watu ambaye wanataka kuzungumza na watu wetu. Na watu wetu sisi tunajuana. Watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa huko Coast, watu wa Northeastern, watu wa Masai, hiyo yote lazima wapitie kwa baba na ODM. Jod bura mag ODM mano yuoro e kinde nyasi no okon gin kod geno ne Wanga biro taa duond burano yo makare mane no duond bura mar ODM okawo telo e kinde yiero mabiro. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Gladys has been our women rep and she led us well. And she gave a lot of meaning to a position which people took for granted. Gladys Wanga is our governor, the first female governor west of Kenya. And she is leading us very well. Nyawanga ya kwa inia. Ikao itelo ne on behalf of Jite. To sana on behalf of mine. Kiki kuaduiwa. Ting party malo. That is one. Number two. Deal gisangwenya. Masa majo chunge patika. Nitokoka mi ideal. Nitokoka mi pesa.
pesa ni to ok yud certificate. Nyasi mar alam korwako jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga ochopo e giko mare ka josiasa mag ODM kaachiel kod jotelo duond bura mar ODM oyiere matiyo kanyakla ma medo tego duond bura mar ODM nekruok ne yiero mabiro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.